jal moro manopenjo ni mon moko miyo wuonegi lewni machuogi oserwako. Wacheuru wachni. Timorega kamano e kia ma ng'ato nyalo kia. To chik mar luo to kata chi wuodi ok onego luok lepi. Chi wuodi ok onego luok lepi. Mago tiende ni koth kamayi. To lepi to omiyo mano weteni. To ok omi wuoru. Wuoru ok inyal riwo godo law. Kendo in iwuon to inyalo kawo law mimi wuodi modhigo chuth. To en ok onyal kawo lawe momiyi. Chik ok dwaro. Onego dwa ni odwa law machielo to ng'iewni to miyi. Mano ka chik luo kamili. To ti ndaloni to aneno ka gino timore. Ng'ato kawo lawe moserwako ni baba ma to kawuono wuothogo. Jaduong' gago nikech oyudo ka law rieny. Jaduong' dhi adhiya to ok dware. Chiro od cha. to mar or ma nyako kawo law chuore tero ne babagi. Ok timre. Mano kwer misiro. Mano kwer misiro. Mano ndhogi.